KU kosun tu winjo wega nikech motelo na jalonya Boaz na nyiso kaka sani nyithindo dar kowuok e public universities kendo gidhi e private universities nikech koro nenore ka gima private is much cheaper kipimo gi public universities. Samoro nyalo na nyiso wa kaka chal nitiere. Okay, personally gimang'eyo anto pok adigni weche mag somo, but abiro wuoyo on behalf of the observation maneno on the ground and everything. You see, sani nyithindo dar kabire universities mag private nikech king'iyo the new funding model mana sirkal okelo mondo kony nyithindo weche mag somo, i realize ni somo bedo matek saidi e skund sirkal mayo skund giwegi. Koro mane miyo ka thoth jonyuol mostly from the middle class kaidho malo giyo mondo gibi e sirkal private universities. And again sama in a private university ngeni public university en kod challenges mang'eny. Nyichi neno ka for example nitie japuonjre manotero university a court because of a missing mark, and you look at such mistakes moko matindo tindo mag missing marks and gik machalo kamago gin gionge universities mag giwegi. Koro yudo kaka jacha ji mang'eny nyalo prefer nikech number 1 en isomo according to period for the specific period moketni mondo isome, but ing'eni mbalariany mag sirkal inyalo join lakini kipachi ting'e chieng' mowinji graduate lakini on the ground weche nyalo bagni mang'eny ma kowinji graduate after 4 years, you end up graduating after 7 years or even after 10 years. Koro there's a lot of challenges. Yeah. To bende skundu be nitiere jok ma samoro ok tim penj nikech ywak mantiere ni there's a lot of school dropouts. Kata mana nyithindo jopuonjre wuok e sikul mang'eny kaluwore koda omenda ma samoro ok ochwal negi on time, iwacho ni samo winjore kata mana wuoyo. Nitiere koso timo penj, koso timo kata mana koso timo course ma nyathi dwaro, samoro dhi e course, samoro no dabedo daktari to dhi timo kata mana fwambo ikin mamoko. Well, mano en adier, and ing'eyo ni challenge ni kamora mora, and nyithindo mang'eny drop out of universities nikech for example ineno kaka jok ma join private universities gin nyithindo ma the government ok support, ok sponsor gi fully in that new funding model system. Now you realize ng'eni awi marach to nyalo mako ng'ata ng'ata, in as much as jonyuol nyalo pangore and everything miketo in place. Koro kuchocho bende nyithindo machandore, nitie kata nyithindo mikelo through scholarship to core scholarship dhi rumo anything happens. Koro yudo ka ji are really struggling to make both ends meet. To kata yore makamago yudo ka let me tell you, somo ng'eni ng'ama odenyo ok nyal somo. Nyalo kata kochul ni fee